Weche manyien pod odak luoro kendo weyo oganda makono kani kod hinyruok, lal mar ngima kaachiel kod mwandu mathoth. Moko kuomgi poni koni pok pod ok ginyal nindo e utegi nimar arita pok odok e wang'e kaka owinjore. Millicent Adhiambo ne olimo Sondu kendo miyowa ler mathoth e wi wachno. En juma achiel sani tok tulo nyocha muoch kendo e tielo machielo Sondu, e kar dak ma Holo e sub county ma Nyakach. Wadonjo e dala Charles Auma, ma nyocha owito ngimane e monj mane otim e alworano tich ang'wen saa 10 odhiambo juma mokalo. Jirande ma bende ne omonjgi godo, ma owe kod adhonde abich mag asere, nyono mos nikech del malit. Kadonjo e dala mar kuyo gi anyuond osiepne mosenindo Charles Auma. Oyudo jogweng' ma bende osechopo mar kuyo ganyuolano kendo leronegi kaka monj ne ojukogi. Kata obedo ni en be en gi rem mag adhonde asere, oyango lit ma en godo e chunye e yo machalo kamae. Aonge gi mor ma kakadho ka to pi wang'a chwer nikech nitie nying mane wamiye no ndame. Koro kachopo ka to aywak aywaka ma akwayo joma nigi teko, jok ma Nyasaye ogwedho mondo nokaw garama mondo pachwa orum, mondo wakadh kama pek ma wan go ni mondo pachwa orum kik wapare ahinya. Familia mosenindo yango kaka gidong' e paro mojwang'ore kaluwore kod fuok ma tulo nowegi godo. Koro tok mano to kwe to aonge godo nikech dhood chunya nikech gima anyalo nyalo onge to gima anyalo timo bende onge. Kaneno gowadgi moro, da dhi ir yuora takone yuora tim nang'o to lokra ang'o, to onge ng'ama oweyo. An e wuon, an e, an e, an e owadgi to an e jaode. Koro onge ng'ato ang'ata manyalo konya, koro oweya duk. Nikech gima anyalo nyalo onge, manyalo timo bende onge. Gichungnwa dhawo madhi sate higa ka higa ni nikech sani gimiyowa ting' mapek nikech ne babu owuok e yo kane odhi ores ngimane to hawi marach orado gi jogo to jogo obete. Koro an to aonge gimoro amora, an e nyako to an e wuoyi, kama tang' achago be onge. Jogweng' bende achiedh nade kod dang'ni mar lawo nindo pod omako nikech arita makono gichich ni pod ok ni kare. Giyango ni kata nyithindgi bende koro sombgi digni nikech skunde mahawo abiriyo e alworano pod olor. Wanindo e skul, jomoko nitie e mier mamalo koni nikech mier makoni onge ng'ato ang'ata manyalo bede sani. Onge ng'ato ang'ata mabede sani. Nyithindo skunde abiriyo molor ei Nyakach ka. Nyithindo wadak e bungu kama kata kaka nyithindo dhi sikul onge. Wasiko kwaringo seche te. To gima watimo sirikal watimo ang'o? E chiro ma Sondu bende, johola temo yepo matin tin. Kata kamano, thoth dukni kod kuonde loko ohala pod olor. Johola yango luoro ma pod mienjo marocho yore ohala. Ji aneno kosechako dok e tijegi achiel achiel, kata joma nodar waneno kosechako duogo. Koro ji nitie osechako duogo e tijegi, mak mana dak to pod wadak gi luoro. Tunanyanyasika hapa Sondu, tunaumia sana sana. Mimi ni mtu wa boda, naona sometimes huwa tunabeba watu huko juu na wao wanabeba huko juu. Sasa hii biashara imesimama Sondu. Kwayo jodak to gin mage? Waonge kod konyruok. Wakwayo sirikal mondo okonywa ka to mondo gikonywa mondo wayud kaka wanyalo bedo motegno e gweng'wa ka. Naomba Cheshu Bost, hawa mapolisi hawawezi, kazi yao tu ni kukimbia huko huko na huko. Komachielo, jatend obila ma Nyanza, Flora Moroa, to kane loso e yor ong'we yamo, oyango ni nyaka sani onge achich mosendhi ma itudo kod monj ma Sondu. Apedha pod dhi nyime. Magi biro tok jatend piny William Ruto e wuodhe ma Nyanza yango ni nosechiwo chik ne jatend arita Kithure Kindiki mondo ne ni otim nonro matut e wi monj ma Sondu kendo okang' mar chik okaw ne jogo mibiyud kod keth. Kata obedo ni kwe temo duogo matin tin e alwora ma Sondu, jodak to pod nikod luoro ka gikia ni chal ma kama biro dhi nyaka karang'o. Gikwayo sirikal mondo one ni otieko tulo ma Sondu mondo jodak mawuok e tong' ariyo Kisumu kod Kericho onyal bedo kod kwe mochwere. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sondu, Kisumu County.